Ramogi kawadhi nyime ni apisas mochung'ne bunge ma Aberdare Masai Mau e kaunti ma Nakuru kwayo piny owacho kod Josamaria mang'won mondo mi ochiw kony manyalore nego mach ma osebedo kawang'o bungego. Nyaka sani maromo eka 1,450 osewang' kaluwore kod wach mach kendo luoro koro medore ewi midhiero ma osekel kod lal mar ngima. Lydia Okeyo nigi ler mar wachno. Bunge ma Aberdare, aluora ma Masai Mau e kaunti ma Nakuru osebedo ka ong'ere kaka bunge mayoyo koth kendo e kar chakruok magaore mang'eny machwalo pi e gwenge ma pachoka. Kata kamano, masira mar mach manyocha omonjo bunguno medo kelo midhiero kaluwore ni lum motuo medo liel kendo ketho yiende moko e bungego. Apisas ariyo ma KWS nowito ngimagi kaluwore gi mach mapod medo midhiero ma ichwalo kod lum motuo. Daniel Simatwa en achiel kuom jotelo mochung'ne bunge ma Mau olero ni maloyo heka 1,450 mar bunge ma Aberdare Masai Mau osewang' nyaka sechegi kata obedo ni maloyo apisas 100 mag bunge temo duto manyalo mar nego majno. As I speak, my people are on the ground at a place called Ngobe. They are struggling with the fires. The fires are fought in the morning and in the evening when the weather is a bit cool. You can't fight it when the sun is high. We reclaimed over 1,300 hectares. Kano wuoyo e boma Manarok, Simatwa chich ni mego nyalo bedo ni moko gi jodak manoriembi e bungego, jokwath mag mawang'o kuodo mathoro mako jamne kod jodwar matemo kayo mor kich ka gitiyo gi yore manyalo kelo masira mar mach e bungego. These are malicious guys, might be who have a grudge with us, probably they were evicted from the forest. Now they feel they want to hit back. When it's dry, that's the time to wipe out the ticks and renew the grass. When the winds blow and we have columns of bamboo, dry ones, rubbing against each other. As the wind blows, as they continue running, then there are chances that the fire can start. Nyaka sechegi, grube mopogore opogore koro oko mondo mi okony apisas marito bunge nego majno. Tumeshirikiana na the members of the community fight off the fires. With us, the forest staff, I have rangers there, over 100 of them, spread across the Mau reserve. Sehemu hizi ambazo ziko na shida, nafikiri nikizitaja ni sehemu inaitwa Kosia, kuna sehemu inaitwa Kitoben, Cheptuech, Chebirir, Lamayoni, Chebitet, na sehemu inaitwa Sierra Leone, iko sehemu inaitwa Kasefem. Majino kelo liet ne le kod oganda mantiere alwora mar bunguno, omiyo luoro nitie ni mwandu nyalo medo lal kanok mar pi bende nyiedhore. Midhiero no kidek daro ji kodaka lepo ni majno okonegi mapiyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV.